Oimore janeno Malulu TV kamoro mora maitiere akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E chenro mar Duond Mine en chenro noero mabende wabedo kod welo ma wakeini kama wakelo ni wakeini majiwo mine wetegi e wechego eko mag siasa, wechego eko mag ohala, kita chike e wi ratich ng'ama miyo e kind weche mamoko mathoth. E studio mar otieno ma kawuono wan kod wendo adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge gi kama wuoke e ka wadhi mbele kod twak machalo kama indi ka thuon wach mabende wadwa wuoye otieno ma kawuono en jiwo mine kata women empowerment. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine nyalo nyisowa nyingi kama iwuoke. Erokamano. Amoso jowinjo duto mar chenro mar Duond Mine. An iluonga ni Tabitha Nyandiek. An awuok Suba emonyuola madonge kendo madake. Koro ane founder mar Daughters of Homa Bay. Maindi en organization mochung'ne nyithindo manyiri wakedo gi iye momondo kendo gi mijing'o mawamiyo mine e yore mag dwaro koni gi koni. Kendo an bende an jasiasa sani amanyo kom mar mine e kaunti ma Homa Bay. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine. Tabitha, aka thuolo wach mabende wadwa wuoyo otieno ma kawuono en jiwo mine kata women empowerment. Kaka in jalno madwa laro kom noero mar women rep e yiero ma 2022, inyalo nyisowa ni women empowerment kata jiwo mine en tiende en ang'o? Joyce, jiwo mine wang'eyo ni kama wawuoke wan kaka joluo nitiere mine poko mimi jingo moromo. Isewinjo weche moko mawachore kaka kama dichuo bende ibiro winjo ka giwacho ni mano dhaka. Kama ng'ato wacho wach moro ni mano dhaka tiende ni mano ng'ama onge gi duol. Emomiyo wan joma mine mosebedo exposed onego waduoge community marwa mondo wanyis joge ni dhako ben mana dhano kaka jomoko. Kech ka wanyuolo nyathi ma nyako to wanyuolo nyathi ma wuoyi, giduto gin nyithindo. To onego be ni waketo gi gidonge kiwango moro ma ging'eyo ni ana nyathi wuoyi ni be nyathi. Kendo wantiere gi different abilities, but the same opportunities. Koro minewa pod onge gi mijing'o monego maromre gi joma chuo. Koro gima onego be ni watimo ni mondo wajiw gi wanyis jopiny ni joma mine onego be ni bedo gi duol e kind ji. To gin yore mage ma joma mine onego wan kaka joma mine onego wajiw joma mine wetewa yore machalo mnagne minyalo jiwe joma mine yo makare? Jiwo miyo ok wachaka ji osebedo joma dongo. Wachako jiwo gi kapod gin nyithindo. Emomiyo iyudo ka wan at Daughters of Homa Bay wachako gi nyithindo. Koro nyathi dongo kung'eyo ni nyathi ma nyako an gi equal rights kaka nyathi ma nyathi ma wuoyi. Jiwo ng'ama miyo ok en ni koro wakele ni mondo koro opiem gi ng'ama dichuo. E society ma wantiere nitiere roles mag joma chuo, nitiere roles mag joma mine. To nyaka wamigi duol kendo gi mijing'o mondo gi accomplish gigieki ka gin gi chir. Koro kichako gi nyathi matin seche ma gidongo ga kata mane odi kanyo endo ni kaka i treat nyathi ma nyako e kaka i treat nyathi ma wuoyi. To nyathi ma nyako chande dongo kung'eyo ni ambe karan nyathi e dala ka. Ka nitiere yore mar dhi school, nyithindo gi duto nyaka dhi school maromre. Kichulo ne nyathi ma wuoyi fees, nyaka chul ne nyathi ma nyako bende fees. Tiyudo ka nitiere jonyuol moko ma kata kochopo seche ma nyathi ma wuoyi timo penj, nyathi ma nyako bo timo penj. Nyathi ma nyako kalo kata maloyo nyathi ma wuoyi. To ni nitiere dhiang' achiel kende dala ka onego be ni uso titero go nyithindo gi school. Ng'ama dichuo dhi bedo piny to wacho ni nyithindo gi okalo lakini nyathina ma wuoyi ne wadwa tero school. Ting'eni nyathi ma nyako no kalo maloyo. Ka waketo e pach jonyuol ni nyithindo gi gin nyithindo maromre. Koro wamegi equal chances. To biro miyo koro gi consider nyithindo gi te. Kata kiuso dhiang' to koro ipogo pesa iuso dhiang' tipogo pesa itero gi te school. Nikech be kata ka waduogo wang'iyo adieri makende en niya, nyathi ma nyako paro ga dala moloyo kata nyathi ma wuoyi. Kama kizungu wacho ni when you empower girl child, you empower the whole community. Kata ka yak sani itiyo ka samoro nitiere wadu moro matiyo kamoro, to udok dala udhi neno mama wuoyi kor gweng'. In ibiro chopo dala ki box ni opong', to wuoyi ching'eni ibiro chopo dala kata ka fwayo lwete.
Koro mane omiyo watemo wacho ni nyithindo manyiri nyaka wajiwgi, omiyo ka gisebedo joma dongo to koro gibedo empowered women. Au awach ni yore mag menyo gi. Ng'ama dhako koyudo chiemo e lwete. Chiemo ni biro chopo e dho nyathi. Ka wa compare gi ng'ama dichuo koyudo chiemo e lwete. Ng'ama dichuo nyalo chiemo e hotel to dok dala koseyie. Onge dhako ma chiemo e hotel to nyithindo danyo dala. Koro women empowerment en gima muhimu ma nyaka wakaw very seriously. To ere kaka jogo machuo nego bed ni donje wach jiwo joma mine ni gie seche gieki? Wadaka e society ma kizungu luongo ni patriarchal. Tiende ni joma chuo emowe gik moko te lwetgi. Koro ko joma chuo odonje women empowerment, ko gibedo mbele e jiwo joma mine, donge kuma mine biro dhiye. Ka wakaw kuom example wech makata mag puothe. Puothe mantiere title deeds te nitiere nying joma chuo. Koro but ko dugo ka agriculture iyudo ka mon ema puro. Kata sani kidhie puothe kiwuothe kor gweng', joma ibiro yudo kokulore puothe ka doyo gin mana mon. Chuo tin 70% gin mon. But mon gi gipuro puothe mok mekgi. Iyudo kata ka chiliel onge kata mana puodho, chuore notho to noweyo kata mana puodho e lwet joma moko. Dhako ni ka en mondo dhi opur to dhi opayo puoth ng'ato. Koro joma chuo gi gin ema gibiro nego gibed mbele to gibi giwach nang'owa we mondo wajiw joma mine gi. Ka nitiere puodho moro monego bed ni pogo to wapog wami mama ni machiliel ni mondo bed mare koro bed gi chir mar dhi puro puodho ni kong'eni ma puothe. Koro joma chuo nyaka bede e line mokwongo mar jiwo joma mine. In kaka founder no mar Daughters of Homa Bay ma en organization kata riwruok ma deal gi nyithindo go eko manyiri. Gin yore kaka mage ma upuonjo go nyithindo gi eki mondo e seche ma gidongo mondo ging'e ni an bende an nyathi manyako, an gi duol, onge ng'ama onego bed ni nyona ni kika wuo. Yore kaka mage muoyo gi nyithindo gi eki mondo gi seche ma gidongo gin be ging'e ni an gi nyathi manyako, an gi ratiro mara makare. Nyathi ka pod dongo, yo mokwongo minyalo jiwo godo nyathi manyako mondo gini amba an gi ratiro maromre gi nyathi mawuoyi. Kete class gi nyathi mawuoyi. To miyo gi equal opportunity e class kanyo endo. Nekech kata ti iyudo ka be nyithindo manyiri go beriek. Iyudo kata ka KCP exam obedo release to nyiri ni malo. Koro sama semiyo nyiri mijingo ni gima wuoyi nyalo timo, inyalo timo maber, kendo maber zaidi. To bedo gi chir. Ka nitiere kata mana games ma ji tugo. Sani ti wayudo kata ka nyithindo manyiri be tugo nyaka football. Kendo gi excel, gitimo maber kabisa. Koro en mana miyo gi mijingo ni gima nyathi mawuoyi nyalo timo, imbe nyalo timo. To wan kaka Daughters of Homa Bay, wawuotho e skunde, to wawuoyo gi nyithindo gi. Wamiyo gi examples, mentorship. Koro gineno wa also kaka mentors. Koro ka giseneno wa as mentors, koro gimbe giwacho ni ambe watima tek achope kiwango ma madam ni nitiere. Mano is one of the ways. Kata kolor school bende wachoko gi kamoro, koro giwuok nyithindo mowuok e skunde mopogore opogore to gibiro kanyakla to koro wa compare notes. Ng'ato wacho ni wan skunde watimo kama, wan skunde watimo kama, tiyudo ka moko bende nowuok e mixed schools. Mowuok e mixed schools gi nigi paro mopogore. An kana dhi e secondary, babwa notamore nyuka some e girls school. Nadhi some mixed school. Ni mixed school ka imidhi piem gi joma chuo maber. Ing'e ni koketu gi joma nyiri kende to udhi neno ni waromre. To kuchocho ndi dhi gwere gi joma chuo gi koro piem ko kabisa. Koro sama gidhi gikelo experience margi from school mopogore opogore to waketo gi kanyakla. To koro gi share experience. Mano konyo gi kabisa. We wakaw yoyo matin. Janeno Malolwe TV wabiro kaw yoyo matin kaito biro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Don Mine. Aka studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Tabitha Nyandiek ka thuon wach mabende wawuoye en jiwo joma mine. Kik idhi mabor.
Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro ni nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno ma kawuono wan kod Mikayi Tabitha Nyadek kaka mathuon wach mabende wawuoye en jiwo joma mine. Akawa dhi mbele kod twak machalo kamaendi Tabitha kopogore gi wach mar nyiso joma mine kata nyithindo goeko manyiri ni gin bende gin gi ratiro maromre gi mago eko mag joma chuo. Be nitiere projects mopogore kata tije mopogore monego bed ni jiwo joma mine mondo odonje mondo ngimagi kaachiel kod mago mag familia margi odhi mbele yo makare? Joyce, en gima dieri ni kawang'iyo kata mana mire ma wadake, mire ma wadonge kata surrounding marwa, ot ka ot gima ng'ama miyo kelo ng'eny moloyo gima ng'ama dichuo kelo. Joma chuo kelo mana gik moko, jok modak e Kapango, joma odak Kapango kamiyo doka joma chuo kelo moloyo, but joma odak e kor gwele dala mine manyo moloyo joma chuo. Iyudo ka ng'ama dichuo chiew gokinyi en odhi e yore ge moko, to ng'ama miyo omundo manyo pi, odwa dhi puothe moro, kochopo dhiambo to kawa lot ne moro mende moro chomo godo chiro, kata kik idhi e chirni gin mana joma mine. Emo petho kacha chande, ema uso gik moko, eka ngochopo dhiambo to kel chiemo dala. Kidhi e bath yore kikalo, joma ringo ga ditni kabiro uso gik moko e dho gari ne jowuoth gin mana mine. Koro yore monego beni wa miyo godo mine gi mijingo mondo omed timo gigi ng'eny. Ng'eny kaka koro an pur e mwandu, iyudo ka jok man gi mwandu zaidi e piny ka, obed kata loka, obed kata Kenya ka, magi gin jopur. Lo kata mane Nyasaye ogwen ema nitiere mwandu. Koro an daher mondo wajiw mine e yore mag pur. Tie gimiluongo ni pur mar horticulture ni. Wanyalo jiwo joma mine mondo donje. To wan kaka leaders to wamanyo negi market, chirni maginyalo use gige gi mag pur gi. Kata mana pidho gwen. Pidho gwen ng'eni en ohala maduong' kabisa. Iyudo ni Kenya ka, kaka Kisumu kama untiere ni, ing'eyo ni Kisumu ka tong' muchamo dong'ini ama na Uganda. To wan ang'amo nwa pidho gwen. Ng'ama miyo entiere dala kaje chanda, ng'amo ne pidho gwende moko kanyo endo mag gweno nyuolo ni tong' achiel pile ka pile. Kochopo odhiambo kata kiny gokinyi tichoko gi titimo gi ang'owa, itero gi e chiro. Yore mang'eny nitiere mwanyalo jiwo godo mine gi. Kidhi kaka koro Homa Bay mawuoke, Homa Bay nitiere kuonde miluongo kaka Gwase Hills, Suba kuchi ng'eni lope pod dongo kabisa. To en bungni nitiere goat farming ma mwacha timo wana kwa timo. Goat farming, pidho diek. Pidho diek e yore mago e yor ohala. Ipidhe mondo ibi use mondo iyud pesa. Ok ni pidhe ni kaka wapidhe subsistence farming cha. Koro wapidhe mar commercial. Kamoro kaka Gwase Hills, diek nyalo donge kabisa. To ken diel midhi kwayo. En diel ma kisechielo kanyo to koro iweya to dhi okwayo to koro chama bunge mang'eny kata chana. To kose dongo to imanyo ni market ng'eny sani. Kata isedhi e kuonde budho gi to ring diel miyo ka ji kwayo. To ring diel ma ji kwayo gi, ing'eni diegi oka Nyanza waka. Diegi ya Rift Valley. To joka ing'eni onge puothe madongo kaka ma wan godo kuonde gieki. Koro mago gik mago yore mag pur ma mine komi mijingo to nyalo donje, nyalo timo. Koro those are just a few. Kaka jalno ma gombo kata ma olap dhoge ndong ne kom women rep kata women senator kokal BBI 2022. Gin gik kaka mage ma inyalo wacho ni biro kelo ne joma mine maber, ma joma mine koyieri kata jo Kenya koyieri boro neno ber ma Tabitha Nyadek okelo negi e kor gweng'? Joyce, an kaka nyathi manyako mo nyuol kendo dongo e Homa Bay, ang'eyo ni nitiere dwaro mang'eny ma jopiny ni godo. Sana joma mine wa pod wan chien kabisa. To ka wanyalo yudo jotelo mabecho manyalo kelonwa yore mag manyo, manyalo kelo economic empowerment ne joma mine, nyalo bedo maber ndi. Ok anyalo wacho ni dwaro makabondo
chalre gi dwaro ma kabuoch. Yes, okay, dwaro ma kabuoch ok nyal chalo dwaro ma fangano. Yes. Nikech kata mana environment bupogore. Kaka jokabonde yudo ka gipuro rabuon. To rabuon ma gipuro ni ingine pura ne gichame, samoro ngato dhi kawo matin odhi bedo go da swekra moro kango yudo silinge 200 moro dogo de dala. Yes. To donge nitiere yo moro mo nyalo biro godo manyalo miyo rabuon ni endi owuok ka bondo kanyo odhi opidh kata jomoko. Rabuon wanyalo loso kata mana factory maloso potato crisps. Yes. Sechamo potato crisps. Agombo bedo. Potato crisps sechamo. Crisps ni ilose kuom rabuon ni. Nitie miloso from rabuon mar English ni gi rabuon mar kienyeji ni. Kienyeji ni kende miyudo ka joma sani ohero kabisa. Kienyeji ni hapa niluonge ni Irish potato. Kose sweet potato. Sweet potato, Irish potato. English potato, yeah. Koro rabuon wa mopuro kabondo ni. Ka wanyalo loso factory moro matin kabondo kanyo. Ma koro mine koro puro rabuon ni in large scale. Nikech ng'eyo ni ka gigole kanto nitiere factory moro mitere tidhi tilose potato crisps. Potato crisps ni kose yaw factory ma produce potato crisps. Yes. To dhi nyaka create employment not only ne joma mine to nyaka kijende. Yes. Nikech ng'eni wan sani vijana ng'eyo ni an katieko school tamanya piko. Tachako ringo godo. Apiko mokwongo ni en kartho. Onge kata experience apiko en kartho. Ing'en apiko senego vijende wa mang'eny kabisa. En gima ng'ato kowuok kinya ot to king'e nyang noduoko ngima. Koduogo tigo mana ni haleluya. To ka wanyalo yudo yore kaka manyisi no. Potato crisps oselos kacha chande. Vijana koro timo ne distribution. Koro ringo kode. Ma wateri supermarkets be wateri supermarkets. Kapod awuoyo kuom Yugiska. Yugiska ing'eni en piny mang'ich. Wanyalo timo kata dairy farming. Wanyalo kata mana miyo mine wagi, wayud kata mana dairy cows 2-3 wami women groups, magi dhou, pidhgi uru, unyiedhgi. Dhiang' achiel golo nyaka liters 20 mar chak. Ka in kod gi 3, in gi liters 60. Liters 60 ni kiuso in a day. To wanyalo kata koro ka ging'eny kore kor gweng' wanyalo kata mana bedo gi factory ma manufacture milk processing plants. Manufacture milk to koro wan mwa supply ma koro chak mimadho kata mana Homa Bay County wuok mana Homa Bay County. To ka wadok kamoro kaka Kochia. Kochia ni nigi puro pineapple. Yes. Pineapple ni mon ringo mana kode dho ndara ka uso ne jok ma jowuoth. To pineapple ni kano wanyalo loso factory processing plant mar fruits. Nikech wamadho Del Monte ka. Wan ka wabede gi Del Monte wa moro. Mamine nyimine koro nyalo puro pineapple. Tere factory iloso juice kose los juice ni. Joma biro use kata koro kar mondo giring gi plant cha. To ket ni gi container matindo tindo. Molos maber yo maler makare nikech kata kaka ge uso gi cha. Okene yo maler nikech oyedhe kacha to moye kacha buru donje to podi use ne ng'ato pod kawe to chame. To kano lose juice maber mukete container moum maber tema koro ringo gore do gari ka to uso biro miye pesa maber moloyo motimo go eko. Koro yore gi ng'eny mwanyalo konyo godo jowa. Erokamano. Ka wadhi ka watieko wachni mogik minyalo wego joma neni sani king'ia kamera. Okay, erokamano. Gima nyalo wacho ni joma mine backbone mar society marwa. Kaka na wacho kamoro kani samika ochiemo ikete lwet ng'ama miyo. Chiemo ni nyaka ang' chope to nyathi modenyo kamoro. Koro watimuru ni wajiuru joma mine mondo wuog oko, mondo wach dhogi, duon gi mondo winji. Gibed jok ma kowuoyo to ji nyalo bedo piny ma winji ni ng'ane wacho gima kama. To wasedongo society ma iwinjo kata ka yorwa mag siasa gi. Ng'ama nyako kuchung' to ipenji ni itedo kanye. Dhi ka churi. To ng'ama dhako be kochung' tikoni ni dhi thuru. Koro kama dhako nyalo doke onge. Adwaro ni mondo wabed joma nyalo impress joma mine. Wamigi mijing'o gigeni wambe wampwa tegno ka nitiere bura moro kamoro ta dhi awacho pacha to pacha ni idhi winji gi joma chuo. An mane kwayo na. Erokamano.
Janeno Malolwe TV de wagomba ingadhi mbele kotwak machalo kama indi, lakini nyisani samaro mano miwa usirumu gikanyi mochopo gode giko mare chenro mare duond mine mabende ne waikoni Lolwe TV otieno makawuno kane wan kaindi kod Mikai Tabitha Nyandiek mabende olaf dogendong ne komnoero mar Women Rep ma Homa Bay kochopo kanye yiero mar higa manyien. Mana kaka isewinjo kowacho joma mine onego bedni jiwo eyo makare mondo gin bende ging'ene gin koda duol e anyuola mana kaka joma chuo. Nyakendwa romo odiochieng' machielo oriti masani, nyinga Joyce Oduor.